Piny owacho mar kaunti ma Nairobi omedo kwan omenda mijuogo kuom chungo nyamburko kochakore dwe mar 7 higa manyien, ma en bang' od bura mar kaunti ma Nairobi puodho yore ma bende biro tigodo e timo chudo ne chenro mag sirikand kaunti ma Nairobi, ka sirikand kaunti no bende koro geto choko shillings bilion 46.9 higa ka higa. Lipota marwa Matino Nyango miyo waler mathoth ewi wachni. Johala kod jogo matiyo chuny boma Nairobi igeto medo sigo mar chulo osuru ewi kony ma gisebedo ka giyudo kuom tend kaunti ma Nairobi no. Ma obiro bang' ka tend kaunti assembly ne okalo chik makamano mane oyango kwan omenda ma ibiro chul gi johala go. Kaunti ma Nairobi geto choko omenda maromo bilion 46 kod milion 900 omenda mabiro wuok kuom johala, weg lope kanyakla kod weg nyamburko kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Omenda mag chungo nyamburko idhi medi kuwuok e shillings 300 nyaka shillings 520 odiechieng' ka odiechieng'. Ka kaunti no nigi kuonde chungo nyamburko maromo 16,900 manengogi duto koriwto romo bilion 4.3. Moses Ogeto en jaleg wi kweth mathoth e County Assembly ma Nairobi. You cannot charge a parking fee of 300 shillings. That's why we have traffic. If you want to access the city, you should access it with modernized facilities like matatus when you want to come the CBD. If the finance bill comes and increases, we may reduce even congestion in the city. If we do collect a lot of revenue, it will enable Nairobians to expand. E lipot mane ochwal nyim komiti mar budget e od bura mamalo, lesen magute mag ohala omedi gi atamalo 15 nyaka shillings 74,000 ka nengo gero ot achiel en shillings 79,000. This policy, if it's followed due to the latter and also the finance bill is brought before the house, Nairobi can finance itself. Chik makama emakoro biro konyo e chuogo chik omenda ma higa 2026-27. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja osebedo ka yuago nok mar omenda mosebedo ka thiro chenro mag dongruoge e kaunti no. It brings you the question now, where do you align resources? Do you put medicine in hospitals? Do you clean the city? Do you feed the children? Do you put it all into one issue? The only way you'll solve these issues, no matter whether it is NMS or Badi or Sakaja, whoever it is sorting out the financing of the city. Ne Radio Ramogi, Ann Martin Onyango.